e urban centers, e municipalities, kata e trading centers. Land rate nyaka ichul. To ber mane mineno? Ineno ber nikech sama ichulo land rate nieri, nitie services miyudo koa kuom sirikal. Intiere gi pi, mok mari en mar sirikal, kata bed ni chule dwe ka dwe, iyudo pi e lopi no ero. Sitima intiere godo, alwora mari imenyo gi tach sirikal. Ler mar alwora bende ok irit kendi iwuon, sirikal ema ritoni. Omiyo mage ber mineno. To pesgi sirikal matin, county government chokogi mar mondo mi okonygi e timo tije matindo tindo gieki. Ma in iwuon kaka wuon lo mantiere alwora no ero, ineno bergi, omiyo nyaka ichul, kata obedo mana ni nisegedi. Wachni mogik Sharon, ka watieko otieno ma kawuono twak marwa gi jip minyalo jiwo godo jogo manitiere kod lope gi jogo ma seche moko geto bedo kod lope e pacho kae gi sani, ka watieko. Jip manyalo jiwo gi godo en ni itim due diligence mari ka porono ni inyalo gombo bedo gi lo. Itim due diligence mari nikech sasa midwa nyiepo, ka inyiewo kata lo monego bed ni ichule land rate koa kuom jalo manok chudi, to ibiro bedo gi shida mbele. In iwuon ok ibi nyalo loko lobno mondo mi obed e nyingi. Omiyo sasa midwa nyiepo, tim due diligence mari, yud certificates mag clearance mondo mi ing'e ni lo minyiewono, inyiewo lo maler ma ok nitiere gi mibadhi mamoko mag chudo. Mar ariyo, anyalo kwayo jogo man gi lope giek ni mondo mi tem ichulo rate kata rent e sama owinjore ichul, mar mondo mi kik gimedre, kik goyi fai miyudori e situation moro ma kendo koro irito ni mondo sirikal omiyi waiver ni eka pesa cha odog piny mar mondo mi inyal chule. Erokamano ahinya Sharon Omolo, okil Kamaloka, kuom kawo thuolo mari otieno ma kawuono mar mondo mi bi wabed kod twak maleo kotudore kod wechego mag